mondo yodwok lwetgi ka gisiro skunde mane gisome kaka yor konyo ting'o malo rang'iny mar somo e kaunti no. Magwanga wacho ni skunde mathoth chal margi ok ni kare kendo kod rem mag klese ma jopuonj nyalo tiyogo e yore mag somo ma ka ok osirgi to chenro mag somo ok nyal dhi nyime makare. Ne oloso e kinde nyasi ma choko omenda ne skund sekondar mag Godber kar ting'o bura mag Kabondo Kasipul, skul ma bende ne osomoe ukoni yo kende mar konyo skunde ahinya to manie kor gwenge kokalo kuom makruok e kind jotelo kod jopiny ma Nyasaye osegwedho. Bende ne otiyo gi thuolono ma jiwo jonyuol e kaunti ma Homa Bay mondo orit nyithindgi. Mosetiyo mapotiyo for the input magiseketo to na feel ni sama wantiere ni wane rusa to ni nikech the other two principles manosebedo before ne nitiere challenge moko manotimore matindo tindo kae to wayudo ka gik moko nitiere ma ok obedo maber. Omiyo to wang'eyo ni sarusa sani serikal bende nyaka wakony mondo wago arambe moko matin mondo warefurbish godo the school. Wang'eyo ni wasebedo gi friends mag the school, alumni